Machiegni kendo nyakoro mga juang chenro en noimre wadhi mbele gi weche manyien. Kaunti ma Kisumu noriwore gi piny mangima e dhialo odiochieng' jiwo kwee nyasi ma obagi kar romo ma Ramogi Oginga Odinga Sports Complex. Jafwambo marwa Bill Gates leronwa jotend din manoyuoro nyasi no ojiwo oganda mondo mi oket yore makare manyalo konyo e jiwo kwee. En nyasi manokelo kanyakla jotend din, jotelo ma kaunti kaachiel kod jodak ma kaunti ma Kisumu. Nyasi mabende ne obagi e paw tuke ma Ramogi kendo mar dhialo odiochieng' kwee. Kotelnigi gi gavana Nyang' Nyong'o, jotelo mawuok e kaunti no owacho ni jiwo kwee e achiel kuom yore mag chwalo dongruok kendo chiwo thuolo ne oganda bedo e achiel. Without peace, there can be no progress. Without peace, there can be no development. Without peace, there may not be humanity on earth. Peace is built not just in conference halls, but in our homes, in our schools, in our communities, in the way we treat each other every day. E kindego, riwruoge mopogore opogore ne omi mich kaluwore gi okenge magisegoyo e jiwo kwee e kind oganda. We are called to do anything. Jotend kanise bende ne otiyo gi thuolono mar siro yore mag kelo kwee kaka yor geng'o lwenje mapogo oganda. So we cannot fold our hands and sit back. So we must be players, and we are right at the center stage. Mondo wabed players of matters of peace, and that is where we are. Mane momio waloso messages me at the pulpit at this particular time. We are also involved in advocacy. We are also involved in actually educating other religious leaders on matters peace and how to position ourselves even with all other stakeholders. Wasebedo bende kwa wuoyo kuom kwee mantiere udi ma samoro familia bedo go ka timbe mag njore be timore. Wasebedo ka wawuoyo kod ji ni ber mondo ji obed kod kwee kochakre i udi kadhi nyaka oko, nikech ka ionge kwee e ngimani ok inyal miyo jirani kwee. Ka jirani onge kwee, then gweng' ok inyal bedo kod kwee. Ka gweng' onge kwee, kaunti mangima ok inyal bedo kod kwee. To ka kaunti ni onge kwee, to kata mana Kenya mangima ok inyal bedo kod kwee. Bill Gates, Odwar, Ramogi TV, Kisumu. E kinde ma yiero magana 227 medo sudo machiegni moko kuom jotend